in host Marunya Siaya from Pairs 254. Oh yeah! Yes, welcome back. Waruku kendo Onagi. Wabed uru Jomodimbore. Wamanye uru joma wanyalo dimbore godo dimbruok. Wach mar gate crashing functions ni odhi mang'eny lakini ok en gima ber. Adieri to ber. Emomiyo sani koro ineno ka nyaka jodala be koro osechako chiko yo ma jo town beto gago nikech ing'eyo ok inyal wuok dala tidhi adhiya limo ja Nairobi kokinyise ni biro. To dala ing'eyo ni culture mane wan go en kama kidwaro biro limo ng'ato kata kidwaro biro ir ng'ato ok ochuno kata ni nyaka igo simu, ibook appointment, iwach chuth bla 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 bla. Lakini sani uchumi rach kamoro amora. Piny tek kamoro amora to piny tek ne ji te. To tinde limbe mag aweyaye to odok piny lakini nitiere gimoro ni gate crashing welo sana dala kidhi welo dala seche moko inipango ni wendi biro kata mana ji 6 kata ji 7 magi welo mi budget negi en welo ming'e ni dwa rito to welo ka biro ni tip jogweng yani joma ni around gine jogweng koso gine neighbors gibira all of a sudden iyudo ka in gi welo 20 to ni budget for 6 kendo ka gisebiro to gidimbore gibet omera ok giwuog kata seche moko nudwaro discuss kata issues moro ma private kata mana family matter koro seche moko kata tamu kata ka kilosi kata ka kigolgi ni koro sani koro wadwaro wacho weche wa kech gibiro gimoso welo gibet piny. Alafu nitiere habit moro mabe gin ga godo mabe okony ga ji ndono ji moko manono tinde in kanye itimo ang'o itedo kanye kia isenyombo kia ng'owa yani gipenji penjo moko mok bi kata konyi wabede uru jok ma odimbore nitiere penjo moko ma miyo kata ji bedo ga uncomfortable yawa koso unu neno nang'o midwa neno na ng'ato inono ng'ato dhi konyi gang'o wada ng'ato ka ng'ato sani oting' mizike wan gi battles ng'ato ka ng'ato nigi gik ma ji te pitia makini dwa chako penjo ng'ato tindi timo ang'o seche moko ng'ato penjo ni tindi timo ang'o nosemanyo tich higni 5 pok noyudo kata tich isenyombo kata bosekendi seche moko ng'ano koke chiege dhako nyocha oweye oting'o nyithindo te odok ne ex ne kata seche moko maen miyo madichuo nyocha koriembo kata okendo ometone kaso wacho ni ok nyal metne owuok seche moko en ng'ama koka nyocha spouse ne otho to in ikasori mana ka gima koro koonge tich koro konyisi ni onge tich idhi miye tich kosidware ang'o ng'ato ka ng'ato lulene ne mondo watimre nade wadimbre nona ji ma oyuma ok ber gate crashing functions ok ber alafu bragging moko be manono ng'ato brag kaka en ng'ama lich kia ng'o to koro kae koro ji osebiro ni koro paro ni in gi connection ni mondo ikonygi to koro onge. Wabede uru jok modimbore Onagi wabed joluo gin ga jok modimbore yawa wabed uru jok modimbore alafu anoka ahero ga siasa to sani asmiyo kamoro asmiyo nyaka jomonge kuoro dak mana ni asmiyo pride moro mabiro ga kapok gimoro losore ni be seche moko rach miyo beda overconfident pakoro kata ka gino nego bed ni biro to koro gino ok oyudi koro wadimbre uru wabede uru joma bedo gi horruok kata wahore uru alafu mogik Onagi wabede uru jok ma konyore mamako ng'ato asewuothe kembni mopogore tibro yudo ka jodhok moko ka gin ka ng'ato osenyono kamoro to kelo mana jogi lakini Onagi ibro nyisi ni qualification ndalo mane pod aonge any certificate inyisi ni ok utime kata mana certificate mondi time kata mana diploma mondi kisedimo diploma the same person mane nyisi ni time diploma ochako nyisi ni sani ting'eni koro gikawo mana jo degree no be kisedhi miyudo gikawo mana jo masters wamiyo ng'ato false hope kok inya miyo ng'ato tich to isese ng'ato dhi ni an ok anyal miyi tich moloyo miyo ng'ato false hope ma koro bedo gi hope kuomi to kari wuonde to iting'eyo ni iwuonde lakini if it is in your power inyalo miyo ng'ato tich
to mi ng'ato tich. Waherre uru, wanyisuru hera ne jomoko. Alafu anyuola be waluorre uru, waluorre uru, in the sense that iwacho ga ni dhier ma kowadu ok moni nindo, donge mana kaka mwandu ma kowadu ok nyal yieng', watemo loke kamano konjo ka ng'ato loke kamano. Okay? Ti matek ne mari, nikech ing'eni seche ma ji apiny onge ng'ama ong'eyo ng'ama biro bedo successful. Koro yot kibiro yudo ka ng'ato achiel bedo successful moloyo jowetege. To konyiso ni jowetege ka are not worthy. En ni lwedo be ok rom. To koro ka lwedo ok rom, ng'ato ka ng'ato timatima i hustle. Imbe hustle yud mana mari no matin. Mari no e mari. Mar wadu cha mar wadu. In short, ata mocho niya, nyathiu kotamore konyi mana business mare. Koro mana kamano. Stay tuned for more videos. Bye bye.